laro kombe makamago. Okay, erokamana kendo Joyce, an koka kora pap to yaw ni kila mtu koro sani bedo nati idwa laro kom mar president, idwa laro kom mar mbunge, idwa laro kom mar governor. Yes, papo yawi, lakini pap ko yawi okdani nyiswa ni we school e class 3 then ni biro no idwa laro 10 komb mbunge ama komb governor ama idwa dhi nyaka itelo mamalo mar komb jatend piny. Somo ber Joyce asewacho gi chien kanyo ni somo ber, somo yawo wi ng'ato, somo mi bedo gi exposure ma kidhi e dier ji to kibed ng'ato endo seche ma ji golo points, seche ma ji golo ideas, so into koro ibet nikech ionge communication skills, okinya wuoyo, okinya understand gik ma jogi wacho. Omiyo pap to yawo, lakini pap kata ko yawe kik mi rowere opportunity ni mar koro ka giwacho nati papo yawo kila mtu koro sani wanyalo dhi watem ka wanyalo yudo telono ama oyo ok wanya yudo. Pap kose yawo kamae, yes, IBC no osewacho nati koro degree sani ok ochuno e kombe kaka mag president, governor and mbunge, lakini kata ka IBC no wacho kamano Joyce, yes, ne giwacho kamano, lakini ka giwacho kamae an gi koka kora gidhi keto education something useless. Gidhi duoko piny weche mag somo. Ng'ato dhi wacho maybe an gi chance anyalo somo machopa yud degree no, to IBC donge no oselando nati ok ochuno nyaka bed gi degree cha, but anyalo laro kom no. Koro kata ka an gi nyalo mar dhi mbele gi somba, ok adhi dhi mbele nikech jomoko dhi tiyo god kaka shortcut mar mondo giyud telo cha eyo mapiyo. Koro anta neno nati papo yaw yes, lakini wadhi bedo gi jotelo, maybe jotelo ma communication mar gidhi bedo piny, yes, lakini education ok dhi matter to these people. Kapod antiere kuom ifeni ka wadhi mbele ko twak marwa, waseiere kata waduto wanyalo wacho ni usiro ni ber ka ng'ato somo, to penjo somo kata bedo gi degree bende ng'ato ka osomo e kiwango mamalo kata ko somo mochope level moro, kata bu yudo degree, yudo masters, yudo kata PhD, bende mano koro nyiso ni ng'ani dhi bedo jatelo makare Feli? Mano to konyiso nati ng'ato dhi bedo jatelo makare nikech telo makare en gima inyuolo go ng'ato, gima nie chuny ng'ato. Ok en gima idhi kawe through somo. Jomoko nyalo kawe, yes, gidhi yude ka gisomo, gitieko sombgi, yudo degree nondo, lakini jomoko ntiere ma inyuolo godo, inyuole go, lakini kodhi e school nitie gima odhi medo kucha, dhi konye bedo gi exposure. Odhi bedo ng'at moro ma nyalo riwo Uganda kanyachiel seche ma midhiechni ma opogre obiro. Onyalo bedo ng'at moro marango ni chien kucha jowath chandore, ndara karango, yor ndara rach, pi bende jogi onge gi pi maler, onego bena kunyo kata boreholes e different areas mondo akel jogi kamoro achiel giti gi